Mwangi Kachel kod Agatha wacho ni gibiro bedo ka gichwalo ng'ur margi mane East African Court of Justice. To wang'eyo ni East Africa Court of Justice yudore boma ma Dar es Salaam mane pinyno mar Tanzania. Boma Arusha. Arusha e pinyno mano mar Tanzania. Bende nitiere kaka weche makamagi bedo ni do makamano nitiere boma ma Arusha Tanzania kuma notimnegi maundu makamano. Nyalo rocho kit kaka inyalo bura makamano. Okapar kamano nyalo rocho ahinya. Andaparo ni mano be Tanzania nyonego ng'e. Gichako buogo kech Tanzania ema piny makoro headquarter mar East Africa. Gige waduto mag East Africa ni kuro. Tribunal manyiche yalo weche mar Rwanda ni Arusha. Parliament maro ma East Africa ni Arusha. Court maro mar Justice ni Arusha. So gige waduto ni kuro momako East Africa te. So everybody kata madwaro justice kata ni Tundu Lissu kata ng'ama nadi. Chuno ni nyako donje piny Tanzania. To kakoro Tanzania kanye mosebedo piny ma coach mang'ado ok nyal donje. Then wanyalo chako kata consider wach mar golo headquarter wa kuro kata golo gige wa ma nyalo yalgo kuro kata kwende mag buche wa man kuro machalo kaka court machalo kaka parliament mondo spread elsewhere. But ka duoki moriere en mano tok biro cho ratiro nke judges mabedo kuro are not necessarily jo Tanzania. Jo Tanzania ni judges gi kuro to pinye mag East Africa mamoko be ni judges gi kuro. Wang'eyo ni nyowan gi jaja Nyachae manyowuok kuro kanye biro laro wach mar IBC but por wan gi judges wa kuro ma represent interest wa kaka Kenya. So kapar kamano to nyalo miyo ratiro rochi e kodno mana nikech en kuro. Gima nyalo timre samoro ni jo Tanzania nyalo mobilize themselves sama nadi ma case no dhi nyime mondo mi ginyis kwedo kata ginyis sir ma ginyalo siro go sirikal kata kwedo wach mar gik manyo timre gi monj manyo tim ni jo kedo ratiro.